wayudore Instagram kachiel kod Twitter nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni Jatend piny Wiiliam Ruto kinyi makawuono notimo limbe ma apoya e paw ndeke ma JKIA. Ruto nolimo kuonde mopogore e paw ndeke no moting'o kar nono oboke mag wuoth ahinya ma pacho kalore kod chochni mosebedo e wi yudo obokego. Kamano bende noloso gi jowuoth kod johala e paw ndege no. Notenore kod Jatend Migago mar tudruok mar piny e pinje maoko Alfred Mutua, jalup jotend jotije e par Jatend piny Josephat Nanok e kind jotelo mamoko. Kopogore gi mano, riwruoge mag jopuonj ma pacho ka ochako twak ewi weche mag osachgi e kind weche mamoko mamulo tijgi. Twak ma kamae timore Kenya School of Government. Watudore achiel kachiel mondo mi wayu e yor simu kod ripota marwa Judith Omondi man mondo mi wawinj ni ang'o madhi nyime gi e kindegi. Judy, ok ang'eyo ka bende winja. Inyalo mana leronwa ni twak machalo kamano osechakore gin jokanyo magi ma osechopo, to ang'o gini ma itwak e wigi kata geno mar duoko e twak no biro chalo nade? Erokamano neno marwa loso kodi achiel kachiel ka ntiere kar tiegruok mar piny owacho mano Kenya School of Government buore Nairobi ka, kama jata tije mar duol magiko jopuonj TSC mano Nancy Macharia chakre okinyi ma kawuono nobedo kod twak gi jokanyo mag pesa mag somo ma opogore kama oting'o riwruoge mag jopuonje nyaka sama walose kod riwruoge mag jopuonje mar NAP ma otelne kod jagoro margi Collins Soyu, riwruok mar jopuonj mar KUPPET ma otelne kod jagoro margi Akelo Misori osedonjo afut kendo gisepogore grube ma opogore mag twak ewi medruok mar osara mar jopuonje pacho kae. Motelo ne twak ma opago odiechieng' ma kawuono Simfroz riwruok mochung' ne osach jotij piny owacho mano SRC nyicha ogolo owacho ni mondo bi jopuonj omed osara e kinde atamalo 7 nyaka 10. Koro jopuonj osebedo ka nigi geno mondo mi medgi osara ni ahinya to bende kotenore kod twak mar kata winjruok margi mano 2021-2025 CBS ma bende higa ma okalo wang'eyo ni negi goyo sei. Kata kamano kata higa ma okalo bedo ni negi goyo sei nokomedgi osara mak mana ni jopuonj ma mine ne oyudo medruok e kinde ma gikawie gimiluongo ni yweyo bang' konyruok kata maternity leave. Koro mano mana giyudo from kaka ne gigo sei higa ma okalo. Nyaka sani Simfroz nobedo ka chakre saa 3 okinyi maling'ling' mwasebedo kwa winjo mopogore gi twak madhi nyime en ni nyaka ne gichak twak ok gine ka olemo maber giwuok e iye kaka nikech watwak kod kinde moro kacha ka ne giwuok maber sai matin ka gidok e iye kaka giwacho ni kaka giwinjo ka giwuoyo gi duol mandiko jopuonj mano TSC ok gine ka gibedo gi winjruok nikech paro ma TSC golo ok rom atamalo 7 nyaka 10 ma bende SRC nyicha owacho ni mondo medgie. Bende pare ni SRC bende Simfroz ne ogolo maromo maksime bilion 21 around 21.7 bilion 21.7 mondo mi obed omenda mimedo e osach jotije piny owacho kata civil servant. Ei pesa ni jopuonj noyudo lemo mabupie kipimo gi riwruoge mamoko kata mana seche mamoko mag jotij piny owacho ma ok tin bilion 9. Koro miyo magi gin gik moko pod riwruoge mag jopuonje medo twak to giwacho ni ywaruok pod itie achiel kaka wacho ni kopo ni nosemigi singo ni onego bed ni omenda gi kata mana chudo gi medore e kind atamalo 7 nyaka 10 kar ywaruok ma TSC kelo koro en nade. Koro miyo magi gik morito kae gidhi e aput matin mondo mi gilosi bang' ne ka ne gisewuok
metho matin. Koro bang' ma wadhi twak kodgi to be waneno ni be giwinjore nikech ok en kinde malach ahinya. Waneno kaka ne giwuok e metho no ne ok gintiere, sura gi ne ok ber ahinya. Ng'ane sura mar ng'ama oyudo pesa bet ka wang'e ok ojore ahinya. Wakia ni sani giwuok ka gibuonjo koso ka betimore nade. Magi gin moko kuom weche mwadhi miyo janeno marwa achiel kachiel e weche ma sa apar, weche mag kachiel kod sa adek, mondo mi to bende jopuonj ong'e ni to riwruogegi otelo negi nade kae, to bende duol mandiko jopuonj TSC oyie mar medo gi osara kaka ne osegol chik kod riwruok ma mochung' ne sach jotich piny owacho SRC Infos. Nyaka kumi e studio. Mwananya Judy kuom wach na ng'eyo ni